nok e kwan jopuonje moko kuom somo ma ok osebed ka ipuonjo. Lipot yango nitiere nok ma jopuonje kidienje mag somo kaka chwecho, pecho, gedo, somo mag tedo, dhok kaka German, French, dho China, loko gi lwedo e kind mamoko. Matimore seche mamoko kuom skunde mag ji giwegi oseyango ikruok kendo rwako chenro manyien mar somo mar kidieny mar junior secondary mabiro chakore ayanga dwe mokwongo higa manyien. Jalup jakom mar riwruok mar weg skunde mag ji giwegi wacho ni giikore mar tiyo gi piny owacho mar kedo kod midhiero manyalo biro mienjoe. French na zile zingine. Tunaona tutakuwa na shida kubwa sana wakati tutaanza the class 7. Na ningesihi sana wale wanafunzi hawajaenda kwa course na wamehitimu grade ya kwenda kusomea walimu, wafanye kosi, wachukue hizo subjects foreign languages. Teachers, besides being trained in the conventional subjects like agriculture, like chemistry, like biology, if you have got additional knowledge on subjects that are being offered in junior secondary schools, like performing arts, visual arts, home science, computer science, foreign languages, you will have a huge added advantage. That is my advice. But we shall work closely with the TSC and the Ministry of Education to ensure that those teachers out there, they are retooled so that we do not have any shortage of teachers.